ma thago onding. Onding chakre ng'uti karingo nyaka e kum siandani gi piny. Koro mano te en onding, discarnation nyalo yudore. To ong'eny sana e onding ma piny, kanye moyudore sana, to gonding mamalo kar ng'uti bende onyalo yudore. Koro obiro nikech samoro, onyalo biro nikech ka samoro ng'ato ting'o gima pek, ka ochung' seche mang'eny, samoro koyudo ajali, samoro ka bende nyalo bedo ni age mare, ndalo mag ike bende obedo mang'eny, kendo bende samoro nyalo bedo ni kopo ni en ng'at ma lechene ok otegno ahinya, ng'ato nyalo yudo mondo mi ng'ato yud disc herniation. Kamano. Ilero nwa kacha ni en chaduk manyalo mako onding, ahinya onding mamalo kata onding mapiny. Teneni onding dhano bende opoge kidienje kata opoge kuonde mopogore opogore, ma watere gi mamalo, wanyalo bedo gi madiere kod mapiny bende koso? Mana diere kabisa. Onding dhano wacho ni the spine mar dhano opog didek. Wan gi cervical mamano ng'uti mamalo, to gi okori kama nitiere bo, to gi chuny ni bende nitiere, kanyo waluongo ni thoracic. Aito ma piny, mogik piny madwa makore gi kum siandani, mano bende onding'i. Koro poge didek. Kamano. Aneno ka wantiere kod picha moro kama nyiso onding', daher mondo mi oganda wa onene malong'o. To kata kamano seche ma wang'iye ne adwa ni mondo mi pimnwa ni, isepimnwa ni jogo ma samoro hikgi oseniang', samoro nitiere masira mar apaya ma ng'ato noyudo kod gik ma kamago, mago gin jogo ma thoro yudo disc herniation. Yes. Kikete gi dholo maler, herniation. Herniation en ni nitiere e choke mag onding', wan go muot ma pogo chogo mamalo to gi chogo mapiny. Koro muot ma nitiere e kind chokegi ema luongo ni disc. Koro disc ni gimolose nitiere pi manie iye kanyo, to gi leche mageng'o pi manitiere yeno mondo kik wuog oko. Koro chalo nyapong' ma konyo mondo mi koro nyapong' ni obedo kaka shock absorber. Manyiso koro pek ni oa malo karidore piny, to koro biro ma ok obi matek ahinya. Koro mano waluongo ni disc. Koro mondo mi wagik gimiluongo ni disc herniation, ka forces ng'eny, ka pek ratil ng'eny sana e disc gi, to leche momako disc no mondo mi kik pi mantiere e cha wuog oko, barore matin. Koro ka pressure ng'eny to chako diyore. Koro kako medo diyore, to pi mantiere iye cha nyalo wuok oko ma dhi e spinal cord kama nitiere lumbruni, mamiyo komul tiendi, komulo inyalo mulo tiendi, inyalo mulo. Koro pigno ringo to dhi e leche mantiere mag spinal cord kanyo. Ma en kethruok mar disc, wanyalo kete gi dholo mayot. Mano en kethruok mar disc. Ema wanyalo luongo ni disc herniation kod dho wegi. Daktari, aneno ka ikelonwa ka picha maber mokalo mar onding', kendo aneno ka wantiere kod choke mopogore opogore bende manyiso onding', kendo ogolonwa kidienje mamalo, madiere kachiel kod mapiny. Wawuothane kama tin. Erokamano. Koro pichani miyowa kaka onding' chalo. Kaka nawacho ni onding' opog didek. Koro onding' ng'uti mamalo ka wan gi choke 7, mama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Koro magi gin 7. Kendo mantiere korwa gi ka gin 12 maringo nyaka kamoro ka. Koro mano onding' mamalo kama nitiere oboto gi chuny bende nitiere. Aito nitiere gonding' mapiny, ma koro nitiere but kum siandani, to kobiro gin choke 5. Koro mapiny gin 5, aito mamalo gin 12, to magi gin 7. Aito bende nitiere ma koro mako kum siandani gi piny, mwaluongo ni the sacral region, kama nitiere pelvic, kama koro kum siandani nitiere, nigi piny kabisa. Embe pod en part mar onding', to en gi piny kabisa, to choke nego gin girigore kabisa, gin onge movement. Koro gimomiyo disc herniation mwadwa wacho ni timore malo ka sana, nikech ng'uti ka nitiere movement mang'eny, ochapni mang'eny, kendo onding'i mapiny kani bende chapni kabisa. To korika to nitiere ribs, mwaluongo ni ng'ede mantiere gi. Koro ng'ede gi koro konyo, koro disc herniation ok yudre sana
e kori mamalo. Kori ma kati to kori mamalo ni nengeche nguti wuotho sana miyo regore kendo miyo leche makanyo go koso bedo gi teko kendo gi mapiny ka. Kamano. Kaito picha madiere ni ko ma kore ywaye machiegni. Koro picha madiere ni koro waywaye machiegni. Koro picha ni ma e disk maneno buluni. Mane kind choke gi. Mane kind choke gi. Koro ma e chogo mamalo to ma e chogo mapiny. Koro ka weight oa malo to karidore piny to koro disk ni kweyo weight no mondo kik obed mang'eny ahinya. To ma a spinal cord to ma gi e nerves. Koro nerves gi ka koro disk cha othinye ka gima wuok oko to pi mantiere iye cha wuok oko to koro biro diyo nerves gi. To nerves gi bende wan gi gimiluongo ni blood vessels mamiyo remo maringo gik matero remo mamiyo nerves gi bende bedo ngima. Bende koro kopone disk no dhi oko to biro diyo. Koro obiro diyo nerves kendo obiro diyo bende blood vessels. Kendo leche bende nitiere ka mamako choke gi gin choke manyalo move manyalo songo. Koro nitiere leche bende nitiere ka mamako gi. Koro disk no kodhi chien kamano to biro keto pressure, biro keto teko mang'eny kuom lechego to mano koro nyalo kelo rem mang'eny sana. Kamano. Elere maber mokalo kendo aneno kikelo nwa nyaka ranyisi mar onding kaachiel kod choke mag onding. Gina gik mani pimo no kotende kod picha ni daktari koso pogruok nitie. Gina ni mae mwaluongo ni the spinal cord to magi e lech magi e nerves mawuok. Koro mae ka koro wachepo ng'iyo ma to mae disk ma koro othinyore wuok oko. Koro kothinyore wuok oko to gik machiegni gi nerve ni to diyo nerve ni to mane ma kolo kelo rem. Kendo no wacho ni nitiere bende onding mapiny ka magi iluongo ni the sacral area. Gin choke ang'wen to kendo moro bende nitiere piny ku bende gin ang'wen. Koro magi to riwore together. Gin gimakore kabisa. Koro magi te bende kaponi ng'ato lwar piny to nyalo miyo itabu kendo maduogo e disk malo kocha. Na unjo kimulo kidieny kamoro kanyo daktari ka wang'iyo jogo mathoro yudo chandruogni mar disc herniation higni kosedhi ahinya. Okang'eyo ni ng'ama timore seche ma higni odhi ahinya ma jok ma higi osedhi ahinya thoro bedo kod disc herniation. Kata wacho kacha bende ni jogo ma samoro thoro ting'o gik mapek gi gik makamago. Jomage mantiere kod chandruogni ahinya kod gik makele. Ko gichakna kod higni kod gimomiyo herniation thoro bedo mang'eny gi higni. Mano penjo maber kabisa. Disc herniation ni otimore sana higni mar 25 nyaka 55. Kose toke kanyo to koro ok ong'eny ahinya. Mano otimore kendo otimore ni joma chuo dwa yude zaidi maloyo joma mine. Koro ibiro yudo ni ka nitiere ji ariyo nyalo yude to ng'ama miyo achiel nyalo yude. Aeto gima timore ni samoro bende ng'ato nyalo bedo ni ting'o gima pek. Koro kiting'o gima pek titing'e gi posture, iting'e moko ting'o masawa. Okiting'e yo makare. Tibiro yudo ni pek no ratil no dok konchiel zaidi. Koro nyalo ting'o ka gimoro ting'o to koro ting'e ka koro ng'ama olokore konchiel. To miyo choke makono no to gileche go te miyo disk makono go diyore zaidi mamiyo ng'ato nyalo yudore ka koro oyud rem mar disc herniation. Kamano. Ma kinde 25 ka emong'enye to tok 55 kendo ok ong'eny ahinya. Debedi ni diere ni ema ji thoro chapni ahinya joma chwo nikech wach ni joma chwo mang'eny kode moingo joma mine. Joma chwo nobedo kode mang'eny sana to wenana ni bende giyumbore ayumba gi gachiel. Nikech yudo ka in gi ji ariyo to ng'at achiel ne kode. Koro en gi ratio mar 2 to 1. Manyiso ni joma mine yude joma chwo bende yude. Joma chwo bende yude. Gini kata disc herniation ni bende onyalo timore ma okel chandruok ma wawach ni ma herniation ni bedi to ng'ato ok ong'eyo koso ng'ato biro ng'eyo bang' thuolo marom nade nikech wacho ni pressure kaka medo sudo kaka medo dhi ma chop kama koro odhi saidi e ka ang' wanyalo wacho ni enter the disc herniation. Ibiro ng'eyo bang' thuolo marom nade kosekethore koso ka koro inyalo fwenye chon kapok odhi ahinya. Nikech disc herniation ni obiro e stages 4. Koro nitiere stage ma disk ni ena gi pressure odiyore kabisa to pok mo mane yecha pok pi mane yecha chako opukore. Koro kaka picha ni biro nyisowa kaka picha ni nyalo nyisowa maber kidienje ne go wan gi kidienje achiel ma iluongo ni disc bulge, disc protrusion, wan gi disc extrusion then sequestration ma mai mo iluongo ni disc herniation. Koro
disk ni owinjore obed ni en round maber. Tineno kaka koro pressure osechako wuok ka chako songo ka wuok oko nikech pi manitiere iye ka chako wuok oko. Koro mano ka oyude stage ni to thieth ne yot, inyalo chango piyo piyo. Kendo ibiro yudo ni ka koro effect mare nyalo bedo controlled. To ma bende osechako songo ma koro line ni koro dong mana matin, ochiegni wuok oko. To ma to pod omakore together. Pod oriwore pok owere. To makore to osechako gi koro audio nerves to gi blood vessels mana owacho ka koro owuok oko. To to koro osewuok oko ma osedhi nyaka kama spinal cord ringe. Mwaluongo ni the spinal canal. Osewuok oko to space mantiere kacha bende tin. Koro chako dio leche mantiere kacha chaindi. Koro stage ni nitiere rem mang'eny sana. Ranyisi magi ma ka ng'ato winjo to nyalo chich ni entiere kod herniation. Kuom ranyisi kapod entiere e bulging disc e kidieny mokwongo, ibro winjo ang'o kaka jatuo? Kapod en e bulging disc, obiro winjo ka rem ng'ada onding'e kanyo, owinjo ka onding'no chal ka gima orewni. Pod orewni. To samoro ok obi winjo pain, rem madhi e tiende. Samoro rem madhi e tiende pod onge. Aeto protrusion ka obiro winjo remno bende kapod nitiere karingo kadho onding'e, to nyalo winjo rem matin dichiel karingo kadhi e tiende. To kosegik extrusion kama koro osechako wuok oko, to koro osechako dio nerves zaidi. Koro ibiro winjo ka rem dhi e tiende. Samoro kata ka koro wuotho, to koro biro wuotho ka samoro ochalo ka ng'ama king'o. To ka koro gike stage mar sequestration ni, to koro osewuok oko ma koro dio nyaka spinal cord ma samoro onyalo kata miyi paralysis at that stage. Mathoth ne ranyisi gin rem ma iwinjo ka ng'eny onding'i kanyo, kachiel kod rem ma nyalo wuotho chakre onding'i nyaka tiendi kadhe piny. To ranyisi gi otimore en kaponi otimore e onding'i mamalo kod onding'i mapiny. Ranyisi chalre mamalo gi mapiny koso pogruok nitiere? Gidwa chalo to en ni ka koro nikech mapiny lamba matimore mapiny nyalo tami wuotho. To matimore ng'uti to nyalo ibiro winjo kata ka lweti nigi thudhno kabisa. Winjo ka lweti nigi thudhno, kendo lweti no nyalo bedo ni koro oonge gi teko. Leche bedo ma onge gi teko. Mayom. Kendo ibiro yudo ni samoro kata koro ng'uti bende ok nyal tan mayom, ok nyal lokore mayom. Mago te onyalo nyisi kamano. Mano ibiro chich ni nyaka bedie ni gimoro rach ka. Wakawie yweyo ka waduogo to wadhi nyime wamake maka kanyo. Disc herniation. Nyakwara Mugiajua kanye kama wantiere. Ponono ni kitudori kod wen penj laktar wantiere kod Dr. Hamisi e studio, wang'iyo rem mag onding' mukelo kod kethruok mag disc. Wakawiyo to ka waduogo to wadhi nyime. Seche wakawiyo ni inyalo tudori kodwa Facebook page wa en penj laktar, inyalo yuda Facebook page na en Nyar Joseph, inyalo yuda kokalo yor SMS, namba mar SMS en 23600 kidieny mar 2 okadwa no bai. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Nikech inibiro neno kaka mama nibiro nego winyariyo manyisigo katiyo gi kidi achiel. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings.
nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo trophy, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets. From Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo, daktari ne pimono ranyisi ma kiwinjo tinyalo chichni nyaka bedie ni nitiere kod discarnation ma bende wasego mbakane. Opimonwa kaka obiro kidienje mopogore opogore kidienje 4. Kidienje mokwongo opimo ni gima timore mar 2, mar 3 nyaka mar 4. To wacho kacha ni kaponono ni ene ondingi mamalo yo ka nguti koni, tibro winjo kata ka mondo mi ilok nguti nyalo bedo chandruok, mondo mi ting bede ni nyalo bedo chandruok, kata kitingo gi tido ka uyom onge kod teko kata matin. Daktari ngato sewinjo ranyisi gi, aneno ka bende kelo nwa ranyisi gi ka chandruok bende nyalo bedo sa wuotho kata bedo kata chung, kaito yore maga dhi oko matin kata maduong bende lokruok thoro bede. Timore kango motimore kar lokruok mar dhi oko maduong kata dhi oko matin. Koro kotudore kod disk mwawuene. Koro kotudore kod disk mwawuene. Koro disk mapiny mar kumanwa wacho mapiny mar lumbar region kacha. Ka koro disk cha owuok oko, haniet mo owuok oko kabisa. To dio nerves ma supply functions machalo kaka gidwa dhi oko, maduong kata gi oko matin. Giwuok nerves mamiyo iwinjo gino giwuok e ondingi piny kanyo. Koro ka gigo wuok oko kabisa modiyore kabisa, to koro nyalo yudo bedo gi tabu e dhi e cho. Cho matin gi cho maduong. Ngato sewinjo ranyisi gi kendo neno ka lokruok nitiere kit ngimane. Ok owuoth kaka yandi no wuotho, weche mag dhi e chogi bende antiere chandruok, bade winjo ka onge kod teko. Ranyisi mani wacho nwa mani pimonwa kate. Obiro iri kaka Dr. Hamisi ni aneno chandruok magi. Thothne utimo diagnosis nango mondo mi bed gadiera ni ma ato disk mobedo herniated kata ene process. Poko chopo kuma kidieny mogik cha to osechakore. Koro gima timore kwa kata kapok wago picha. To nitiere gimiluongo ne clinical signs ma onding ma wan gi onding ma piny ka kaw mar onding ma piny mar number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Kopo ni en number 1 mamalo cha eman gitabu, to ang'eyo ni to number 1 no nerve mowuok kanyo owinjore bed ni tero muscle supply muscles mage. Koro unyalo bedo ni ka koro entiere stages kote wanyalo time gi clinical diagnosis. Wanyalo timo ni examination kwa check it wabiro rangi. Mwang'eni ne disk mane mohinyore. Koro kwaseng'eyo disk mohinyore no wanyalo timo ni thieth makanyo. Ko kamano wanyalo ori mondo idhi go picha mar x-ray. To picha mar x-ray to ok bi nyiso wa disk ni to disk gi ni mane bulge koso oko bulge koso oko ngech gin omuoto to muoto ok nyalo nenore x-ray. Koro wanyalo ori mondo idhi tim picha miluongo ni CT scan. Nikech CT scan en advance mar x-ray. Obiro nyiso kaka choke go chalo. To kwa dwaro mondo wang'e ni to nerves ohinyore machalo nade, to wabiro ori itimo picha miluongo ni MRI. Koro magi biro timo te mondo koro mithieth mari mondo wapangi mondo anega ka onyalo konyi. Ma pichni gi ema ibiro bedo godo gadiera kaka daktari ni magi ma emotimore. Daktari dwana duki chien matin ma awantiere kod onding ng'ato kendo wantiere kod omuot mopogore opogore. Bende wabedo ga kod thuolo ma samoro wantiere kod omuot kata mar 9. Ka achiel kod mar 3 kata mar 4 kata wacha kwa dhi piny kucho ginyalo bedo mokethore gi duto te koso en thothne en achiel kende ma ginyalo kethore gi duto te. Samoro ginyalo kethore achetha chakare malo number 1 ku nyaka number 5. Mano ka watiere onding mamalo. Akawan gonding mamalo wachen mar ng'uti. Ginyalo kethore to mamalo kabisa mar ng'uti ging'eny sana chakare gima waluongo ni C3
C4 C5 nikech kuonde ge ma movement nitiere zaidi to kendo kata mane onding ma piny ka mamalo lamba 1 ni okong'eny sana to mar lamba 4 and 5 to gi 4 5 and S1 kae ma ging'eny ahinya kama nikech kanyo ma wawacho ni center of gravity ywe koro kanyo mantiere dolruok mang'eny kendo gi movement mang'eny timore kanyo aboduoki mana kai wacho ni ong'enye mane ong'enye mae waluongo ni lamba 1 ma lamba 2 ma lamba 3 ma lamba 4 ma lamba 5 koro ong'enye mar chakre L4 L5 ka to gi L5 S1 piny ka kae kama ong'enye zaidi to seche moko bende 3 ka bende oyudore koro magi disk ma wachogo ma samori wacho ni ginyalo kethore kata 2 kata 3 ginyalo kethore 2 kata 3 mano kako rango motimore ma koro gikethore mang'eny kamano no koro wan hali mag tiyo katimore samoro nyalo bedo ni iyudo ajali samoro bende nyalo bedo ni leche mamako choke mag ondingi endi ok gitegno mano nyalo miyo yud gigo to bende nitiere samoro manitiere gima waluongo ni jok man gi congenital jok monyuol gi tuoche mag da monyuoli godo waluongo ni congenital problems samoro nyalo yudo kata ni disk gi badala mondo gibed 5 to gin 6 koro mano bende nyalo miyi problem kabisa to bende nyalo yudo ni spinal processes gi magi bende ok odongo makare mano bende nyalo miyi problem to bende ng'ato bende nyalo bedo gi gima waluongo ni rheumatoid arthritis ma samoro en genetic problem mano bende nyalo kelo aito nitiere tuo moro bende ma waluongo ni systemic erythematosus mano bende en tuo maketho machamo cartilage mag choke mano bende jatuono bende ng'ato nyalo yudo ko chamo go disco kabisa rem ni en rem machal nade rem ni en rem mabiro gi burning owinjo chal ka gima en mach ka gima oliel koringo kodhi e tiendi obiro ka gima oliel ka gima stimo goyi en rem malit kabisa ang'o monego bed ni ng'ato timo ponono ni owinjo rem gi samoro pod entiere dala to sebedo ga ko winje to lal en ang'o monego bed ni timo koro ka ng'ato osefwenyo ni ondinge ni osechako miye tabu to owinjore onyalo ng'iewo kata mana painkiller inyalo ng'iew painkiller inyalo ng'iew yedhe makwerem gi inyalo kawo yedhe makwerem aito bende ka itimo tich matek ma inyalo paro ni inyalo bedo ni nokelo tabuni tinyalo kawo yweyo matin miri break matin to bende ka in ng'at ma bende odak e ngima malo zaidi samoro wacho ni sedentary life to wanyalo advice ni mondo ibed kinyalo bedo ni itimo orako matin mondo lecheni obed ni gijiwruok makare kamano tiende ni daktari gimi nyisa ka ni ka ng'ato nitiere kod chandruogni mag rem ni to nyalo kaka yedhe makwe rem to bende gima ne idhi nyime koso ma en gimitimo e yor kojolo ka seche ma imanyo thieth to seche mitime e yor kojolo ni onego bed ni time kuom thuolo marom nade kaito thieth chal nade koro samoro ningeche wawacho ni bak moko hinyore sana samoro niting'o gimoro mapek to owinjo nyalo kawo around 2 weeks ka ng'eny sana 1 week 2 weeks to ngeje del bende nitiere kaka ritore ka en owuon to koro kopo ni winje kochakore tinyalo dhi e chemist nyalo ng'iewo yath moro matin kawo aiti winje kako medo dhi to kiwinje ka bang' dala dek 4 tiwinjo ka gino pok odhi kodi maber piny rem pod medore ameda tisekawo ywe be makare to ber mondo mi dhi ne daktari kapok saa odhi sana mondo mi kik gicha wuognwa e disk mane balcha mwachakwa gik mane oyude herniation disk imiyo wa 2 weeks e jumbe moko 2 e jumbe 2 gi wacho ni del bende nitiere kod kaka nyalo ritore kata kaka nyalo losore e jumbe 2 gi wagwonde ni ene kidieny mokwongo ma osechaka to pok odhi ahinya pimno ni ang'o matimore e jumbe 2 gi e del ka e del ka koro within ko ng'ato hinyore to nitiere gima waluongo ni inflammation koro inflammation no kato ihinyori to koro inflammation no biro mondo mi ogeng'i kik imed timo gima ne timo mano hinyi cha koro inflammation no kenye mondo geng'i koro ka dire ma sama sido inflammation ni ma koro geng'i mondo kik itim ma to koro wanyalo koni ikaw yweyo matin tikaw bende inyalo kata ka inyalo bende bokore ni ninda ahinya tiwuotho matin then bende inyalo timo exercises matin kapod intiere ot ka koro kaka ng'ato medo songo kidogo kuponi pino ok behave maber to koro wanyalo advice ni mondo koro idhi ne daktari
wasebiro waneno daktari wateme jumbe ariyo kod yedhi makweyo rem kwachapni kagi kacha to pod konyruok onge. Adwa ni mondo mi daktari koro nyiswane wasego pichni mani leronwa ka MRI, CT scan, wasego pichni X-ray to ni wacho ni ok dhi konyo wa ahinya. Kidieny mokwongo, kidieny mar ariyo, kidieny mar adek kod kidieny mar ang'wen, thieth thoro chalo nade? Koro gima watemo wacho, wasetimo ni thieth mar chalo kaka physiotherapy wasetimo, to samoro jatuo ni pod ok odhi maber. To koro inyalo advise jatuo ni nikech thieth tuo mar onding'ni ok inyal thiedhe gi ng'ato achiel. Wanyalo wacho ni koro wanyalo teri mondo dhi ane ng'ama luongo ni orthopedic surgeon mondo bi orangi ane ka nitiere some special procedures minyalo tim ma mondo mi disk mane wuok cha wane ko nyalo doke mondo doge line. Ja physiotherapy kaka in Dr. Hamisi donje kidieny mane nikech iwacho ni nyaka go pichni ka kosego pichni ka to en thieth moko idhi timo kendi, idhi time kod lakteche mamoko nyaka jobero, dakteche mabero kod gik makamago. Kaka physiotherapist to donje kidieny mane? Wadonje kidieny mokwongo. Wantiere first line. Mwabiro deal gi condition ni. Makoro ruwayo koso timo nani? Wan gi machines mwatiyo godo. Kwa setimo examinations mage, wan gi machines mwatiyo godo. Mwa achiel kuom luongo ni ultrasound. Ultrasound ni en omulika otero heat. Olo liet madonje e ringo kuonde ka ma ter remo mondo ring maber makweyo rem. Kwa setimo mano to bende wabiro timo gimiluongo ni wabiro mi exercises to gi heat therapy bende wabiro mi mondo mi okwe rem mantiere kanyo. Aito wabiro puonji exercises monjere bende timo. Aito kendo gi kaka inyalo timo gik moko, kata ka itimo tijeni dala gi gik machalo kamago. Mago biro timo kodi. Koro ko biro teri program go te ka wawuok ka en disk mabulge, ka en disk ma protrude, ka en disk man extrusion to sequestration. Wabiro manage at that level mondo waneni to how much mwanyalo bedo mwanyalo konyi godo ma ng'ato bedo gi konyruok makare. Wathuroga bedo kod cases ma samoro ng'ato obiro mo ogo pichni ka kaito otima heat therapy mani wachoka gik mani wachoka. Wantiga kod cases ma ng'ato changa gi kanyo koso nyaka ang' wamany daktar mar bero. Wamake kanyo daktari ka waduogo to wabodhi nyime gi kama ne wantiere no. Seche mwaka uyoyo ni daher mondo mi anyisi ni kidieny mar adek ni en kidieny ni inyalo tudori kodwa mondo mi penj laktar mane nyiri chenro nikech seche mipenjo no tibro ng'eyo. Bende seche mipenjo no tibro yudo kaka inyalo konyori pono no nitiere kod chandruok machal kod ma. Omiyo kik isud kata matin. Winja kik itim gima idwa timo ne nyim jogi te. We anyisi wachni maler, abiro kwalo nyathini. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Adwana kwai ni ajoera mar wuora imondi ket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidio star 860 star 416 ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. It's a tier stake now how much you want to win.
kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Azimio walo jokanyo madhi e twak gi Kenya Kwanza ka koro dwaro margi en ni twak orume e thuolo mar dwe achiel. Na naomba Raila penye yako, tafadhali kuanzia saa hii akomesha hiyo maandamano, juu watoto wa watu wataendelea tu kupoteza maisha yao. Familia moro Nyalenda koro ywago yawuot gi ariyo ma otho kitemore singimagi bang' hinyruok e kinde mag ng'anyo. 144,500 applicants have been placed in TVET institutions. Moheo jopuonjre 140 mayande otimo penj KCSE higa mokalo oyudo thuolo e mbalariany mag sirikal kod mago mag ji giwegi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi e studio. Wang'iyo kacha herniated disc kata onding' ma samoro nitiere kod chandruok ka onyalo bedo onding' mamalo kata onding' mapiny. Thothne madiere daktari wachonwa ok ni ok thor ga bedo kod chandruogni. Hello Eunice, penj laktar. Leche mag tok tienda oyudo ko ok oguro karidre. Koro rama ke Chakani kendo Eunice kiye? Awacho. Ni chogo mato kumutano. Karidre nyaki oguro. Tayo mako leche mag tok tienda. Oluwo leche mag tok tienda ema rama saidi. Asebedo kichiedha to kan wang' lokruok i leche mag tok tienda no. Oguro to sekwe lakini chogo mani tok mutano pod rama. Kora adwani mondo laktar okonya. Daktari debe ni ang'o matimore kuom Eunice tere kaka inyalo konye? Okay, Eunice osebedo ka timo ne thieth to wacho ni remo osechako dok piny e oguro to tok tiende pod nigi rem. Koro kaka gima natemo wacho cha ni mae disc to disc ni wan gi blood vessels leche mag remo mabende supply nerves gi. Koro samoro nyalo bedo ni disc ni nodio leche mag remo ka ma koro cells mag nerves gi moko osechako samoro nyalo bedo notho. Samoro nyalo miyo ng'ato bedo gi onding'i osekwe gi rem to lakini pod iwinjo rem kidogo kadhi e tiendi. Mano ma nyalo bedo notimore kanyo. Koro tim nang'o Eunice otim nang'o? Koro gima owinjore tim endelea gi thieth nikech leche nerves go ginyalo chango to gichango mos sana. Rem mar onding' to nyalo rumo to koro madhi e tielo no en obiro kawo muda matin mondo chango mos nikech ka koro gima ne DHO osegol osewuok e laini koro remo biro chako dhi e nerves go mos obiro chango. Antiere kod Eunice machielo kende simu. Eunice machielo machiegni penj laktar. Hello? Doctor. Hello? Machiegni Eunice? Apenjo awinjo rem. Kakre mutani oguta no hinyre chon. Ana hinu sagutu. Oguta rama nyaka tienda piny. Chonge na gi okuot. Omako nyaka chonga. In kanye Eunice? Koro kang'eyo no. In kanye to serami kuom thuolo marom nade? Gino ser kama kuom higni ariyo. Aniala. Iniala? Iniala, Erokamano ahinya daktari. Mano penjo madwa ni konye na Eunice. Koro Eunice nigi tuo mar oguro mosetimore for 2 years. Koro chal ka gima bende poko oyudo thieth makare. Aeto kendo chal ka gima ka en disc problem to wantiere stage madhi mana almost mar disc protrusion cha. Nikech ochako wacho ni owinjo kata ka
tiende ne winjo ka ni chonge ne rame kenen gi weakness koro mano samoro nyalo bedo ni koro wan gi either gi disc protrusion kata disc herniation koro gimo nyalo timo ni onyalo dhi hospital machiegni kode aeto bende wanyalo tudore kode mondo wane kaka wanyalo timo ne kony makare kapok tuone no odhi mbele zaidi to bende wanyalo ga bedo kod chandruoge mamoko kata kamano ya kawesi Benjamin Monde atiri kod Benjamin line. Benjamin, hello, penji laktar. Ma Benjamin Ongile Janyarago, mungere gi nying mar Obeto. Machiegni Obeto. Yan be Ondinga Arama nagora piny chon ka ewi for mar stima. Koro ochandaga seche moko winjo ko tienda rewni sana. Koro apenjo nde ere yo manyalo yudo go konyruok an be. Erokamano ahinya, ok ang'eyo ka osebedo koyudo thieth koso. Bisedhi e osiptal, Benjamin? Erokamano ahinya, awite to kata kamano akwayo ni seche ma igo simu to duok duond TV ni piny mondo wayud thuolo mar winji mapiyo piyo mondo mi daktari yud kaka duoki. Daktari? Koro kaka wacho ni wani nolwar koa ewi pol mar stima. Wadwa ni mondo watim assessment nikech samoro nyalo bedo ni nolwar to noyudo fracture mag choke mag ondingi endi. Koro mano wadwa ni mondo wafweny to ka noyudo fracture to samoro bende nyalo bedo ni koro kata disc wata ka noyudo fracture samoro age ne samoro nyalo bedo ni disc gi bende nyalo bedo ni koro osewuok e laini momiyo winjo pain kadhi e tiende. Manyako ne laktar timne assessment. Laktar mondo mi otimne nonro makare. Kamano. Kokalo Facebook page aneno ka ote moko donjo ka daktari adwa ni mondo mi ing'e ni ka inyalo konyona jowinjo wagi. Mokwongo ayudo ka mowuok na kuom iluonge ni Violet Atieno Asava. Violet Atieno Asava wacho kacha ni penja laktar ni be nitiere yath manyalo thiedho onding mar remo marum te sana kuom joma mine. Mano Violet Asava kawuok e gwenge mag Nyasari. Kaeto abro kawo simu machielo koka duoge e ote machuok. Joseph, hello, penj laktar. Hello. Joseph machiegni? Joseph Kaya Migori. Machiegni Joseph? Koro wacho ni an gi mama na moro. To nwatere Marai. Koro bang' tere Marai, onding'e osebedo karame kuom higni 2. Koro bang' tere Marai nwayudo ni nitiere L4 gi L5 nitiere disc bulge or mild spinal canal stenosis. Then there is moderate L4 and 5, bilateral foraminal stenosis without nerve root contact. Koro nding'e no rame sana, koro watim nang'o? Erokamano ahinya, olero ni kendo somo ni statement number 4, number 5 mago duto te. Awinjo mano maler kabisa kaka wacho. Koro gima owinjore mondo otim nikech cases ariyo gi chalre achala. Cases ma jogo osewacho gi chalre achala. En ni disc gi mae L4 L5 ma koro nitiere bulging disc ni osechako move kodok chien kuma nitiere e the spinal cord ni. Koro ko move kodok chien kanyo to koro odiyo kama spinal cord no nitiere no. Mano waluongo ni spinal cord stenosis. So stenosis no manyisore ni spinal cord owinjore bende nigi bur maduong' mowuothe kama to ka koro bedo gi stenosis en tiende ni odiyore. Koro odiyore, koro ok oywe maber e iye kanyo. Koro onge gi thuolo. Koro mano momiyo oyudo rem. Koro jatuo ni wanyalo timo ne physiotherapy, wanyalo ywayo onding'e no mondo disc nitiere mawuok oko cha wanyalo ywayo onding'e no mondo oduogi mondo odonje laini moyud obed sawa. Koro en gima onyalo timo ni onyalo dhi hospital machiegni kode mondo one physiotherapist. Johnston Odhiambo Orwa wacho kacha ni daktari seche moko chonga mila kata kiwuotho topo mana ka onge teko. Samoro wuotha topo ka tene no onge teko, chonge no onge teko. De bede ni nitiere kod chandruok mar disc koso ang'o ma timore e dende ka?
Okay, chonge kadine onyalo bedo ni en disk to samoro nyalo bedo ni owuok poko wacho ni rem owinjo kwa malo karidore piny. To ka chonge no mila samoro nyalo bedo ni en gi tuo mana mar chong ma bende mano matu mayore mopogore gi mar onding. Nikech chongo ka bende wantiere gi nerves. To bende chongo ka nitiere nerves e chongwa kuonde gendi marengo kadhi piny to gi samoro nyalo bedo ni en kata gi joint problems. Mano bende nyalo timore. Ero kamana nya antiere kod ote machuok mowuok kuom Odhis woda member kowuok Nairobi. Owacho ni penjo nani nadhi e picha mar MRI to result no wacho ni ligament ochot kod disk bende nene ni kod shida. Penjna daktari ni tinyalo konye nade. Kapok idwoko mano yena mondo miakaw simu. Hello penj laktar. Hello. Penj laktar machiegni Helen. Ya, asebe gi shida mar lweta korka chini. In gi shida mar? Lweta korka chini. Ok anyal gimoro dakika 5. Komako to kalandidi. Alafu seche moko kanindo. Kaketo lweta na kata natimo go wiya tawinjo maka wang' machal ni mach. Wang'o manyaka chung' marie straight kore kawinjo ka remo ringo kana. Koro ma nyanyiso ni chogo problem koso ma nyanyiso ni is another problem. Daktari hapa ninjo Helen Malera. Yeah. Helen gima Helen wacho no ni konindo to winjo ka chok ng'ute owinjo ka lwete gi kalandidi. Manyisore ni leche gi choke mag ng'ut ka samoro nitiere kaka konindo marach to disk kodiyore aito kendo nerves ma supply lwedo bedo ni obedo compressed. Ka gibedo compressed tibiro winjo ka lweti bedo ma okare kendo biro winjo ka in gi kalandidi gi rem. Gima nyalo advice no oyud nyalo nindo to nyalo tiyo gi pilo matin mondo ten godo ng'ute maber mondo ka koro nindo to bed ni ng'ute oriere maber. Nikech konindo koji kunja kabisa to samoro leche go to gi nerves ko bende nyalo hinyore. Koro wila ni pilo mondo mi ong'iyane. Kiko tigi pilo maduong' ahinya. Tigi pilo matin. Maduong' timango daktari. Maduong' biro strain. Nikech koro wayubiro hyper extension. Chalo ka gima nindo to odhiro ng'uti no zaidi. Koro leche mag ng'uti go jony. Koro kaka pilo matin makinindo. Pilo matin iminyalo tiyo godo mondo nindo godo. Hanete discs gi daktari ponono ni ok othiedhgi. Iwacho kacha ni munya yedhe mag koyo rem ndale madhi. Iwacho mana ni ana onge gi pesa madhi go e picha MRI kod gik makamago. Ponono ni ok othiedh hanete disc. Chandruok mane manyalo bede, complications mage manyalo bede. Gima dwa wacho ni jothurwa ni hanete disc gi inyalo thiedhgi. Inyalo thiedhgi. Kichake e early stage samane wan gi compression cha kapok odhi e bulging to wabiro stope. Gima biro stope en ni wabiro mi physiotherapy makare, wabiro mi exercise makare, wabiro puonji kaka inyalo chung, kaka inyalo wuotho, kaka inyalo timo tijeni. Ka ok othiedhe e saa makare to the worst nyalo timore ni inyalo bedo paralyzed kata inyalo bedo ni quality mar ngima mari bedo affected. Ibiro yudo kata kaka ibiro dag rem kuom higni mang'eny kendo samoro bende onyalo end up ni yudo ng'ol. Monyalo kelo ng'ol ma gima ne joluo gongero ni ng'olo kiyombi. Onyalo po ka oyudo ng'ato ka pono ni ok othiedhe maber. Geng'o ber moloyo thiedho. Wang'e kaka wanyalo geng'o herniated discs. Bedo kodgi. It is an important mondo wageng mondo mikik wagike stage ma wanyalo yudo ni koro problem ni yudi zaidi. Koro gima inyalo geng'o one, inyalo hakikisha ni ka ing'ama nigi ratil mamalo mar del to duok ratil mano marino piny. Aito ka in ng'at ma tiyo gi fuong'o ndawa donje obo marwa. Koro kose donje obo to koro biro yudo ni koro kata chiemo michamo cha ok onyal regore maber mondo mi odonje dendi mondo dendi obed sawa sawa. Kendo kata diskin go koro gituoyo gi haraka. Koro ka ng'ama fuong'o ndawa bende inyalo weyo. Aito ka ng'ama tiyo gi transport machalo kaka mag
mag apiko. Bende wanyalo advise ni samoro inyalo wuoyo gi japikipiki ni kiko riembi ng'wech matek sana oteri mos nikech ibiro yudo ka koro nitiere bumps gikogore to mano nyalo miyo koro hinyori zaidi. Aito kendo kitanda mininde bende kik wabed ni ininde kitanda ma samoro mattress odiyore fuonyore sana. Nikech ka mattress ofuonyore sana to biro yudo ka koro lecheni ok bed aligned maber. Ok riere maber. Amaka beto ni kobeni ng'ato wilo mattress bang' higni moko. Wilo bang' kata kuponi mattress wiye kocha ichenjo kendi siki chenja mondo mi kik obeni katikati kacha odiyore zaidi nikech kanyo biro ninde seche 8. Koro keninde mar seche 8 to leche mag onding'igo inyore. Erokamano ahinya ileronwa maber mokalo geng'o ber moloyo thiedho. Samoro ng'ato de gomb mondo mi otudre kodi kata doher mondo mi ng'e kama inyalo yudi kanye nambani mag simu kata kaka inyalo yudi chalo nade? An antiere Nairobi ka, antiere Kilimani area, Hurlingham. Antiere office Nairobi Women's Hospital mantiere Hurlingham kani hospital mar joma mine kanyo mofisa nitiere. Koro waluongore ni Kilimani Physiotherapy Center. Koro kanyo wathiedho jotuo kanyo, an gi dakteche mang'eny mantiere kanyo wathiedho godo jotuo mag onding', jotuo madwaro nyalo dwaro weche mag physiotherapy. Kamano. Namba mar simu inyalo. Koro namba mar simu en 0707 93 50 19. Nonwa. Abiro nuoyo en 007 007 93 50 19. Erokamano nya Dr. Hamisi, amor mar bedo kodi kendo wago mbaka. Iwacho kacha ni nyaka wang'i kaka warito onding' mamalo, onding' madiere, onding' mapiny nikech ka pono ni okirite maber onyalo kelo ni paralysis, onyalo kelo ni ng'ol, to mago gik moko wadwaro e ngimawa. Wadwaro mabed kod ngima makare. Agero ni kaluongo odiochieng' machielo tibo biro wago mbaka e penj laktar. Abiro mana. Erokamano ahinya. Iwinjo weche go nyaka Ramogi Ajwang', iwinjo kuma daktari yudore, iwinjo nyaka namba ne mar simu. Ponono ni thuolo no tami inyalo gone simu mondo mi itudri kode. To wach maduong' moloyo ni geng'o ber moloyo thiedho. Mata chendo ni en Ruth Otieno ne jogo picha mawa. Erokamano ahinya ne producer na Pape Chokoth. Erokamano ahinya Pape. Erokamano ahinya Lindsay, mano en director wa. Kendo nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani ngima en mwandu. Thank you.